Nyumore Jaira Malolo TV kamora mora maintiere akao thuolo nieri marwaki e chenro mar Duond Mine kama kelo ni chenro nieri en Joyce Oduor. E chenro mar Duond Mine en chenro noero mabende watudore kod higni mopogore opogore mabende wajiwogi e yorego eko mag ohala, yorego eko mag siasa, wechego eko mag dak kaka achiel kod weche mamoko mathoth. E studio mar otieno makawuono wan kod welo e studio kabende thuon wach mabende wadwa wuoye otieno makawuono en adoption kata kao nyathi ma ok inyuolo e yor CHIK. Adamiyo gi thuolo mondo mi gifulno gi nyisu nyingegi kama gitiye gi kama giwuoke. Machiegni urainye chenro mar Duond Mine ka wachako kodi nyalo nyisowa nyingi kamitiye gi tich mitimo. Erokamano Joyce, an iluonga ni Caroline Okuta. Atiyo gi migao miluongo ni Little Angels Network ma tiyo tij nyithindo ma ka ng'ato dwa kao to nyathi ma ng'ato konyuolo to kao kod yor CHIK. Mane tich mwatiyo. Erokamano Joyce, omiyowa thuolo ni. An iluonga ni Maureen Obuya. Atiyo e organization miluongo ni Catholic Relief Services e migao mar Changing the Way We Care. Machiegni ahinya e chenro mar Duond Mine. Thuon wach makawuono wadwa wuoye en adoption, matiende ni kao nyathi ma ok inyuolo e yor CHIK. Maybe ka wachako chenro machalo kamaendi, maybe nyalo nyise joneno ni adoption en ang'o? Erokamano. Adoption en kao nyathi ma ok inyuolo kiluwo yor CHIK to nyaka bed nyathi motere home. Nitiere homes mikete nyithindo mowiti ma familia samoro nowe kamoro ok nyal rito. Koro adoption ka ng'ato dwa kao nyathi kainano to nitie CHIK ma nyaka lu ma CHIK oyiene mobed kode kaka mare. Kamano. To Maureen kapenji kawuono like dwe nieri mar 11 en dwe ma piny ngima dhialo dwe noero mar adoption. Iparo ang'o momiyo idhialo dwe machalo kamaendi? E piny ngima bende Kenya bende koro nie achiel kuom pinje mamoko e dhialo dwe mar adoption nikech e yor adoption kao nyathi ma ok inyuolo kata ma ok watni e yor CHIK mondo bed mari kendi kao ting'ne en ni omiyo nyithindo mang'eny chance mar dongo e familia, mar dongo kama ji kod gwenge magin bende giyudo ratiro margi kaka nyithindo mamoko monyuol gi jonyuol gi wegi. Koro kila higa ka higa dwe mar 11 wadhialo adoption nikech wadwa ni oganda mondo obede gi thuolo mar kao nyithindo kendo kao ting'gi mondo gin bende gidonge yo makare. To koro ka wadhi mbele gi twak mar adoption nieri, en ng'ama inyalo kata nyathi marom nade kata manyalo bedo adopted chakre higni adi nyaka higni adi? Carol. Erokamano Joyce, ka wang'i adoption, nyathi minyalo kawe adoption nyaka bed ni katin to jumbe 6 to kiko ka higni 18. Mano mokuongo. Mar ariyo, nyathi minyalo kawe adoption nyaka bed nyathi ma samoro nyuolo nyathi okokenda tayudo ng'at machielo to kenda. Koro anyalo adopt nyathina kode ma nyathino bed mare kwaluwo yor CHIK. Kendo nyathi mowiti inyalo kaw mabed adopted. Obed ni en nyathi mowiti to nyaka lu CHIK nikech nyathi kowiti to nyaka report ka police matere home, matere court. Koro kotere home to bet dweche 6 eka inyalo kawe for adoption. Kendo wantiere gi nyithindo michiwo ma samoro ne anyuolo nyathi ama miyo nyuolo nyathi ama nyako nyuolo nyathi to nyathino konyal rito, onge uwezo ama nitie communities moko ma CHIK gi ok oyie samoro ng'ato nyuol gi watne. Koro nyathi ka inano CHIK oyie ni ng'ato nyalo chiwo for adoption kar mondo dhi owiti ama nitie jomoko manego. CHIK oyie ni ng'ato chiwo nyathino for adoption koluwo yor CHIK no to nyathino dhi e home kasto ng'at machielo bro kawe to yudo familia mare. Kamano. Matiende ni adoption ni ka ikao nyathini nyaka ilu CHIK ma ok nya beda winjruok e kinde kata wach ni for example ng'ato nyuol gi watne to mondo kik gikaw kata nigi neg nyathino kata gidigi wite to maybe kata an anyuol gi watna to koro wawinjore awinja to ni ami ng'at machielo mondo mi opidh nyathino.
Chik ok oyie nikech mane ma keloga gimiwinjo ni child trafficking. Nwawinjore watim arrangement gi miyo moro, samoro miyono nok nyal rito nyathi to omiya kaka iwachono. Koro mane iwacho ni child trafficking. Emomiyo chik wacho ni kata ka nitie ng'ama dwa chiwo, maybe en gi nyathi to dwa miyi, tudhi adhiya e society matimo adoption to gitimonu paperwork nikech min nyathini nyaka ndikre piny mondo chieng' moro kik oduogo wach ni nomiyi nyathi. Nyaka ochiw consent mare. To nyaka obed consent michiwo ka nyathini ja wige 6. Koro consent ni kosechiwo to nyiso ni o hand over, ochiwo koro ting' mare kaka janyuol omiyi. To nyathini nyaka kale home. Koro itere children's home, kidwa kawe tiluwo chik moketi nyaka koro bed mari. Kamano. Nitie giminya gombo medo mori? Gima gombo medo en ni gimotim ma ok oluw yor chik to mano kendo ketho ratiro mar nyathi. Koro gik moro amora nyaka tim koluw yor chik, nikech kok itimo kamano to kendo inyalo donjni kaka ng'ano ma kawo nyathi kikuo, ichalri gi ng'ama okwalo nyathini. Nikech kako libro penji kuma nigole nyathini to kinyal wacho. Kata seche ma ng'ato chiwo nyathine ni, seche moko nyalo lokore. Naturally hera mar mama gi nyathine. Onyalo lokore moduogni ni koro dwaro nyathine. Koro kaka idhi chung' kode ni okinyal chiwo nyathi to in bende nyathini nisekete geno niche kendi hero. Koro dhi miyo thego ubedo matek. Koro ber mondo ji oluw chik mondo kik ji tim winjruok ma oko mar court. Erokamano. To ng'ama nigi ratiro mar adopting, like chakre ng'at ma ja higni 3 kochopo nyaka higni 10 ma nigi ratiro monyalo dhi kata court kata e children's home kumikane nyithindo bodhi wach ni an ng'ane aja higni ma kamaendi to agombo mondo akaw nyathini odhi obed mara. En chakre higni 3 nyaka higni 10 ma ng'ato omi thuolo kata ratiro mar adopting nyathi. Carol. Erokamano. Chikwa mar nyithindo wacho ni mondo ng'ato kaw nyathi nyaka obed higa 25 katin to kik kal 65. To sama ng'ato nie age no nyaka oingi nyathi modwa kawo ni higni 21. Maka age gap mari gi nyathi ok en 21 to ok inyal adopt nyathi, ok inyal kawo nyathi. Kamano. Mar ariyo, ng'ato ka dwa kawo nyathi ka gin jomokendre modak kamoro achiel nyaka bed ni gisedak kamoro achiel higni 3. Mabedo supported gi document. Otas kaka certificate of marriage. Okay, nani ng'ato wacho ni one marriage to onge gima nyiso ni onge kamu stay marriage ok nyal adopt nyathi nikech ginyako sana kiny to nyathi dhi dong ka hang' e diere. Ng'at machielo manyalo kawo nyathi wan gi joma poko kendi. Kaka mine kata wuone. Ng'ama miyo ma poko kendi oyiene kawo nyathi chik to kodwa kawo nyathi ko onge nyathi nikech samoro en ng'ama miyo man gi nyathine monyuolo to dwa konyo machielo. Ka en gi mare monyuolo to dwa konyo machielo to yiene kawo nyathi mawuoyi kata nyako. To ka en ng'ama miyo ma onge nyathi to okawo nyathi manyako. Emochako go process. Kotieko modhi e court to yiene kawo nyathi mawuoyi. Same to ng'ama baba be kadwa kawo nyathi to ochako gi nyathi mawuoyi. Alafu koduogo nodwa konyo kendo to oyiene kawo nyathi manyako. Kamano. Ta ang'o momiyo ket that age difference ni ng'ama dwa adopt nyathi nyaka bed ni ohingo nyathi modwa adopt ni higni 21? Ang'o momiyo ket chik ma kamano? Age difference oket mondo ng'at madwa kawo nyathini at least obed ng'ama nigi yor yuto nikech wa believe ni ng'ama en higni 25 kadhi mbele en ng'at ma nigi en ng'ama nigi gir tije moro motiyo kendo en gi uwezo monyalo rito go nyathi. Lakini ng'ama nigi piny mar higa 25 thoth gi wayudo kaka nie college kata ng'ato nie pod nie school. Koro konyal kawo nyathi ni obed go kendo. To kadwa medo kanyo matin, ka wawacho ni yor yuto to kwa wacho ni nyaka ibed ng'ama nigi mwandu mang'eny. Ena yo moro ma dimi imi nyathini rit makare kaka dimi nyathini owuon minyuolo ni idhi miye ratiroge e yo makare. Kaisto ka jahigni 21 ka un gi age difference no, ka in gi higni mang'eny ne nyathini kuom higni 21, in ng'at mosebedo motegno manyalo miyo nyathini rit makare kaka janyuolne. In ng'ama pache osetegno, in ng'ama oseng'eyo kaka yore dak
chalo. Koro en geno kanyo ni ka in ng'ama ike osebedo kamano to nyathini tin gi ike ni chien ne magi to idhi bedo ng'ama dhi konye mondo itaye yo makare mondo en bodongi ka en nyathi makare kamano. Akawa dhi nyime to be nitiere like ka kidwa adopt nyathi, nengo mar adoption chalo nade? En nengo mani malo kose ne piny kose na ene diere kanyo ma ng'ata ma ja higni 25 ka dhi malo nyalo afford? Nengo mar adoption ok ni malo nikech kokete malo to ji mang'eny ok nyal kawo nyithindo. To nengo mar adoption kwa ng'iyo pesa michajo ga en ga kaka facilitation mitimo go process tu. Nitie kaka ka ng'ato dwa timo adoption application en 2000. Kasto facilitation fee mitimo nego process en gimoro 7500. Koro korew gi 5000 nitie madhiga e home makonyo nyithindo manie home. Koro kele total of 12500. 1500 koro mano mar adoption society. Kaka koro wan motiyo tich nyithindo kasto 5000 dhi e home makonyo nyithindo go. To sama ng'ato timo adoption be nyaka dhi through counseling. Ma miyo bedo mi puonj mondo ong'e gima what to expect from nyathino nikech ing'eni samoro ng'ato biro adopt nyathi to en gi dwaro mang'eny. Samoro ng'ato dwaro nyathi mariek, samoro ng'ato dwaro nyathi machal nade. Koro counseling cha ka entiere gi maswali moko ma iye ma wan kaka social workers ok wanyal konye. Koro wa refer for counseling. Koro counseling ochuno to ka gidhi for counseling fee range ga between 1000 gi 2000. Koro mano kele gimoro 14000. Koro mano ka ng'ato tieko to odhi process manie nyathi then ing'eni adoption nyaka dhi e court, high court. Koro kodhi e high court be fee ntiere ga. Ng'ato nyalo amua okaw lawyer mabro luore ni lawyer dhi gone pesa di parent nyalo amua ni adhi represent myself. Adhi timo process kenda. Koro in real sense adoption fee ok ni malo, en roughly 13 to 14000. Mar court to kochuno nikech inyatimo application e court kendi ka already se ka onyathi. Maureen kinyago medo gimoro? Koro kanyo ka dwa medo gimoro en nengo adoption. Kanyo be jowa paro ga ni en gima beche tek kendo jowo luongo ni nyiewo nyathi. To onge nyathi minyiewo kendo onge dhano minyalo go beche. Bende kata koyudi ni itimo gima chalo nyiewo nyathi to mano bidonjo ni e court nikech iketho ratiro mar nyathi ma iwacho ni nyiewo no. Koro ok en adieri ni ka ng'ato to okawo nyathi e yor chik to no nyiewo nyathino. Kendo mano semiyo joma nigi chuny maber madwaga no kawo nyithindo bedo ni iluongo gi ni jomo nyiewo nyathi. Miyo gibedo gi chuny motur ma samoro ok ginyal wuok oko mondo gijiw jowetegi ni inyalo ga kawo nyathi e yor chik, nyathi mok watni, nyathi mok rembi. To ma watni bendo yieni kawe e yor chik mondo mi kaw ting'ne ma onyalo bedo nyathi machalo mari makata kan tiere kata mana mwandu moro ni dwa pogo nyithindi to en be ikete mana kanyo kendo ng'eni jalony bro wachonwa ma kaka i handle nyathi ma ikawe yor chik. Wakaw yoyo matin. Jana Malolo TV wabiro kawo yoyo matin kaito biro duogo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond Mine ka studio marwa otieno makawuono wan kod Mikai Carol ka
Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond mine kama kelo ni chenro ni en Joyce Oduor. E studio marwa kawuono wan kod mikai Maureen kaachiel kod mikai Carol ka bende wawuoyo e thuon wach mar adoption matinde ni kao nyathi ma ok inyuolo e yor chik mondo mi irite e yo makare. Akawa dhi mbele kod twak machalo kama indi Carol, maybe kinyalo nyisowa gin ratiro mage ma nyathi mobed adopted ni godo kipimo kod nyathi minyuolo kendi. Erokamano Joyce, kwang'iyo chik mar Kenya, chikwa mar Kenya gi act mar nyithindo wacho ni ka adopt nyathi to en gi right kaka nyathina manyuolo. Ka an gi gimoro amora madwa wene nyathina kata ma adopt ni, gimoro amora matimo ne nyathina manyuolo abro timo ne nyathi ma adopt ni. Nikech sama akawe chata akawe ma responsibilities bedo transferred kuoma. Koro ting' mar nyathini gimoro amora ka nitie somo nyaka puonje kaka puonjo meka, nyaka rite kaka rito meka, ensure ni nyathini onge right ne moro amora mabedo abused. Kata ka pogo mwandu kata ka nitiere gima dwa miyogi taketo maromre. Ok ang'e ni ma mara manyuolo to maendi na kawe home mama na adopt samoro bro timang'o bro dwaro dok ir jonyuol ne chieng' moro kosebet maduong'. Kamano. To bende chien kanyo ne wawacho ni adoption en gima permanent. Yes. Kiseyie makoto puodhi ni dwa kao bedo janyuol nyathini kendo kao ting'ne, koro en gima permanent. Kendo lony bro ngiso wa mbele kanyo ni to ka weche moko wuok e titimo nang'o. Yes. Mana kaka nyathini minyuolo ma weche dhi lokore mbele, iwite kositime nade, ang' ikonya. Koro watemo wacho kanyo ni nyathi en nyathi. Nyathi nyalo koso, nyathi en nyathi kata bedo ni inyuole kata ni kawe kuom ng'ato kata en nyathi watni, en nyathi kendo ratiro gi chalre. Erokamano. To iwacho ni like nyathi ka bedo adopted nyalo adopt nyathi ma ochakore jumbe 6 kadhi malo. Teste ma in gi nyathini kaka janyuol ma koro se adopt nyathino. Ber kinyiso nyathine ni ino kin nyathina mananyuolo na dhi abia maybe kamae takawi koro sani adak kodi kaka nyathina, kose ok ber nyiso nyathino kuma ni gole mondo ng'e seche modongo ni ine janyuol ne manonyuole. Kwang'iyo chik mar adoption, nyathi kikao kata kikawe kojaiga wige 6 ama kikawe kojaiga 1 higa 2, nyathi nigi right mar ng'eyo ni ok in min gimonyuole. Mano chike moketo ni e act. Onge favor mitimone. Temo miyo kane wawacho process kata ni wawacho ni jonyuol kadwa timo process to watero gi counseling. Yes. Mondo gibed prepared. Ni disclosure ochuno. En gima is a must, ok ni kata ni wabro neno. Nyathi ber ka ng'eyo koa kuomi janyuol background mare. To ngiso nyathi background ne ok rach. Nitie nyathi bro appreciate nikech samoro ne nyathi manowiti to odhi e home kasti kawe. Yes. Moyudo mama, moyudo baba, moyudo family, that identity. Nyathi bro appreciate. En mana ni jonyuol luorga kaka gidhi approach, but ki approach maber wawacho gani commit ne Nyasaye to Nyasaye bro guide. Koro nyathi nyaka ng'e background ne kumoae maka chieng' moro chopo higni 18 kodwa dhi ng'eyo family ne. To koro an min gima kawe ni abro konye. Nikech information mar family ni wabro yude home kuma noae kata adoption society. Ka en nyathi mano chiw. Ka en nyathi mano witi to nitie information ma nitiere home e file. Koro mane mwabro tiyo godo mwadhi mwa trace nikech information te nitiere manyiso nyaka dala kuma biological family. Koro kuse trace family moyudo onyalo meet family ne kasto koro amua. Kodwa bet kodi in mi raise mi adopte koso odwa dok min gima nonyuole chande. Koro nyathi kosechopo higni 18 to chiko yiene koro decide kumodwa dake. To kaka unjo madhil gi nyithindo, be nitiere ga maybe case ma usebedo godo maponono after adoption, wacho ni en kata nyathi mane parent ne onyuole kata wach ni nyako moro matin mapok ochopo kata higni 25 nonyuol kapod otin to amua ni ochiw nyathine for adoption. Koro kosechiwo nyathine for adoption maybe higni kadhe to koro ogombo ni okaw nyathine back. Busega yudo cases machalo kamano, to ere kaka udil gi gik machalo kamago? Cases kaina gontiere waluongo gi gani minor mothers
Koro kaka nyako konyuol kapod en e school. Yes. To nyako bed gi guardian. Madwa chiwo nyathi nikech samoro en ja 13 kata 14 years. Ja 13-14 years ok nyal make decision. Obro make yes maybe because of condition ma entiere no give frustrations. But in real sense ok onyal decide kaka ngama is above 18. Koro ja 14 years ni kochiwo nyathi to guardian nyaka bedi either mama ne kata baba ne nyaka chungne ma chiw consent. Moa explain negi nikech nyaka tim negi counseling. Magi sign otese. Koro kochiw nyathi at birth to gi sign initial consent. Kasto wamiyo gi jumbe auchiel. Jumbe auchiel gi koserumo to wadok manyo gi. Nikech jumbe auchiel gi omi family mondo decide. Giamua ka gidwa duogo kao nyathi koso pod giamua ni nyathi ni ok gidwa bet godo. Koro jumbe auchiel korumo to wamanyo gi gibiro then wawinjo pachgi. Ka pod gi maintain ni nyathi obed adopted to gichiwo final consent, mind legal consent. To nyathi bed adopted. But unfortunately, kama nyathi is below 18 ma nyathi obed adopted ma process orumo. To ok nyal duok ne nyathi. To kendo pok wakamga cross case ma min nyathi oduogo no dwaro nyathine. I believe ni nikech process ma gibedo involved. The preparation and the counseling and everything. Yeah, koro pokwa kama cross shida kaina. Hapa ni mana kako wache no. En process okange mikaogo. Miyo kinde ka kinde icheko kodi ni to be podin gi paro no kosiloko pachi kapok process odhi mbele. To jalo nyalo ngiso waka be in between wayudo ga moko mawacho ni kamwa gike ni to kawinj kadwa chiwo nyathina ni wena go uraweya. Yes. Mawachno koro chako wegi kanyo. Mano ka janyuol pod nigi nyathi. Sama pod en 6 weeks kae kuduogo penja ka be pod adwa ni achiw nyathini. To koro loko oyena kwero uni koro wachni adwa dongi nyathi. Chiko iye lakini ngeni sama nyathi onyuol cha tichiwo consent ok dhi wenigo itere home. Koro 6 weeks ni komi to imigo but nyathi tiongego nyathi ni kocha. Koro ki change mind nini yawa anto naneno ni uduok na nyathi to koro waduoko ni aduoka. Kora ni okichiwo final consent nikech final consent ema koro seal the process. Koro nyathi bedo declared free for adoption. To be nengo mar adoption iyudo ni maybe nitiere jomoko ma ok gin jo Kenya, maybe kata gin jo pinje ma oko gidwa bire Kenya kai mondo gikao nyathi gi adopt mondo gi raise nyathi ne pacho kai. Nengo mar adoption ne jogo ma ok jo Kenya gi jogo ma jo Kenya opogore kose nengo en mana chiel? Nengo mar jo Kenya gi joma ni oko opogore lakini kuom sani chakre higa 2015 jo koko yene gi tim adoption. Government of Kenya no ban. Nitie moratorium is in place. Koro Kenyans kende masani tim adoption. Lakini ndalo cha fee mar jo Kenya gi jo oko mtie jo oko modak Kenya be magin residents. To koro nitie jo oko modak oko. Fee go no pogore. Koro ido ka mar jo Kenya ni piny kasto omedre kamano. To gin documents kata oboke kaka mage ma ngato nigo bed godo seche ma odhi kata mondo miyo ka nyathi obed mare e yor chik? Koro ngato ko biro ni dwa timo process to donge ntiere kose meet requirements mane wawacho ka to ntie forms mimi odhi fill. Forms go kose fill to nyako ket jochung ne ariyo walongo gini referees machiel nyaka bedo osiepne ama osiep gi mosenge gi kuom higni 5 to machielo nyalo bedo pastor kata ngata matiyo gi sirkal kata lawyer. Alafu ntie mar medical. Medical ngama dwa kao nyathi nyaka dhie check up. Mokwongo nyaka wangi chal mar ngato kapok wamiye nyathi. Kasto ntie moko kaka test mag leprosy, diabetes, mago to koro enemo guide daktari to fill ne. Gi ka entiere gi gik moko kaka high blood pressure. Then result mar HIV nyaka bed attached. Mondo wange nikech samoro en ngat ma is HIV positive lakini ntie jomoko ma gin on denial samoro ngato poko chako treatment. Koro ngeni mano ngama already nigi issues ma kidwa mede nyathi again mabiro gi challenges ge to bedo matek matin. Koro mano nyaka wange kasto forms go kose filo to kelo ID, photocopy, good conduct, photocopy. Ka gin jomodak kamora achiel nyaka gikel certificate of marriage. Alafu ntiere affidavit for joma nigi
polygamous family. Yes. Nikech ng'ama nigi miyo moinga achiel ok nyal kawo marriage certificate. Koro samoro watiyo gi affidavit. Alafu ka en family mano se adopt nyathi mokwongo to gikelo adoption certificate. Ka gin gi nyithindgi gikelo birth certificate. Wantiere gi joma maybe samoro ng'ato nyiewo lo. To entiere gi nyithinde, samoro en kata gi nyithinde monyuol 5, 6, 7. Koro samoro entie gi pote monyiewo ama investment. Mago kela supportive document lakini mago kochuno. Gi gik moko kaka title deed wawacho gi logbook lakini mago kochuno. Kamano. To thothne yudo ni ji oluoro adoption nikech maybe weche moko ma wachore ni maybe adoption nengo ne tek kata maybe nyathino maybe ok nya bedo maber kata nya maybe in kaka jalony nyalo nyisowa gigo ma ji onego gole pachgi ma gin miriambo ma ok onego bed ni ng'ato bedo go e pachgi mondo jo Kenya bende moko be obede gi chunyno mar dhi okaw nyathi e yor chik mondo gipidh nyithindo nikech yudo ni nyithindo mopogore kata mantiere orphanage kacha chande gite gin gi ratiro mar mondo mi gidag e familia maber mondo kaka nyithindo mamoko. Rokamano kwa ng'iyo pesa mar adoption ananyalo wacho ni ok ong'eny. Kwa kawa example ama maybe from experience tich masetiyo Kenyans ohero gik mitimo shortcut gi backdoor. Ibro yudo ka ng'ato yie dhi golo pesa mang'eny to kaw nyathi through backdoor. Koko luwo chik. Mama ning'eni already rights mag nyathi obedo abused. To wayudo ka fee mar adoption ok en fee mang'eny. In fact king'iyo fee no gi responsibility ma nyathi dwa biro go feeding, medication, education and everything. Fee no ananeno ga ni ok en pesa mang'eny. Kasto mar ariyo aneno ga ni ji oluoro ga ni process no bor. Yes. To process mar adoption ok bor. Nikech documents ma wacho go kaka ID, picha, full size ango mago gik ma ng'ato nyalo yudo. To ji oluor ga luora nikech kingiso ng'ato to wacho ni ai adhi e court nikech ng'eni nyaka itieke high court. Adhi e court kendo an gi case kwani nakwalo nyathi neno but it's just to make it official nikech kaka ni chake nyaka itieke. Koro mage fia ananyalo wacho ni gin ga gina fia ma ji nigo luoro. Kasto be gi rumors ma ji winjo ni ng'ane nigi nyathi no adopt adopt nyithindo 2 kendo kelo mar 3 kare en gi pesa ta winjo ni time gi $1,000,000 gineno mane kaka ji wacho ga ama yudo ka ng'ato wacho ni ok idhi kawo nyathi watni cha idago nyithindo ng'enye homes ma need family gi ng'eny kabisa to chiko kete open sani koro wa encourage parents nigi biya onge ng'ama bro riembo ng'ato ni yudo pesa di per month usa lot ok inyal timo adoption watim adoption ne ng'ata bora ni nitiere gi source of income in fact wakwayo ga bank statement kata pay slip lakini ok wang'eni account ni nigi pesa di nikech the fact ni account nigi 10 million okomino ni an gi chuny mar rito nyathi chunya e mamata koro mago beki koro ananyala jiwo families ni stories ma ji winjo ga ni adoption is expensive adoption is not expensive be onge ga gimoro ni nyiewo nyathi adoption on mano tam ji biro ga ge fees to penjo gi ni nyiewo kanye en pesa di kamano koro ka moro kanyo nitie machando ga jowa kaka jalonyo wacho ni adoption is a long process. En process mitimo igo kang tibicha kiyweyo to kata pesa ma iwacho midwaro ni ok en pesa michulo dichiel te tiere step ka step ma kori dwaro ni chule pesa no to bende ng'enyne itime sami ikori ok en gimoro ma koro ketni nyaka koro gini tim within 1 year en nitiere flexibility ma koro imi notice ni koro kochopo jumba 6 wabro dwaro ni biwa go kang machalo kama kochopo ndalo maromo kama wadwa ni bibi mondo itim kama koro in be kori kono ibedo gi ikruok maber to jolony bende nitie mawuotho kodi ok en process midhi timo kendi madhi chandi networks kaka Little Angel nitie mar mi puonj kuom kinde ka kinde kakimedo dhi to bende nitiere counseling services ma owachogo koro en process ma nitie joma tayi ok en gimoro ma idhi timo gi pek mang'eny kamano to kawatieko maybe ka penji be adoption be nyabedo like irreversible ma ng'ato kose adopt nyathi maybe odak kode kuom thuolo moko kasto owacho ni koro nyathini aneno kotama we aduoke home kucha kose kiseketo ko kibi sign ni do adopt nyathini to onge dok chien.
Chik mar adoption ok oyienwa reverse process, lakini sama wamiyo parent nyathi, sama osefilo forms moduoko, watimo ne interview, watimo home visit, modwane kuma odake, nikech kuonde ma kwa miyo nyathi to nyathi dhi dake. Koro kwa setimo mago to waoro, wariwo gi report mano dhige counseling cha, dhie committee madhi miyo gi approval. Yes. Koro kose yienegi ka wamanyo negi nyathi, nikech ng'ato nyaka ket ni adwaro nyathi ma wuoyi koso nyathi ma nyako marom nade mondo konywa. Kwase miyo janyuol nyathi to watimo follow up. Ok ni wamiye to chako kot. Wamiye nyathi dweche 3. Dwe mokwongo okelo nyathi irwa e office mondo wang'e ni 1 month mobet gi nyathi ne nitie shida mora mora. Yes. Ka nyathi ne nitie change, maybe chiemo, nindo, ang'o, nikech dong change of environment. Same to the home, otere children's home kuma no kawe be, dwe mar 2 be, dwe mar 3 be. Koro ka nitie shida mora mora, to wanyalo neno ama nyalo bedo raised kwa timo follow up visits ama wanyalo extend. Koro bang' mano koreka gidhi e court, lakini ka process oserumo ma adoption order obedo granted, nyathi ok nyal duoke home. Nikech wang'iso gi ni nyathi ni kikawe to en kaka mari. Yes. Pogruok en mana ni ok en nyathi minyuolo, lakini chik koro nyathi en kaka mari ma inyuolo cha. Koro gimora challenge mora mobiro godo nyaka I accept. Koro ka nitie case ma nyathi maybe idwa duoke home, wawacho ga ni bedo withdrawn from the family, to itime within the 3 months period kapok court process ochakore. Kamano. Maureen, maybe nyanyiswa ni kopogore gi adoption maybe in 2 minutes kata 1 minute, be nitiere other forms ma kata yore moko ma inyarit go nyithindo ma nitiere homes kuonde ma gidake? Donge koro adoption ni ena yo achiel kuom yore mang'eny go mirito go nyithinde kor gwenge. Nicha wawacho ni kao nyathi ma watni, nyathi watni idak go, waluongo ni kinship care. Yes. Idak kode ikao ting'ne, iyie kao nikech en watni to samoro ntiere nyalo moro ma onge. Ikao nyathi owadu makich, ikao nyathi nyaminu, koro iluongo ni itimo kinship care. So nicha bende wawacho ni wan kod guardianship, ma in ng'ano moyier ni dhi chung' kar nyithindo go e kwetayo gi kaka janyuol gi, to court mi thuolo no mar timo mano. Inyalo bedo ni nyithindo gi min gi ngima, to yie ni seche ma aonge kata saa mora mora ka idwaro kony moa kuom janyuol, ta yiero ng'ane mondo bed guardian mar ang'owa mar nyithinda gi. Koro itime kuom thuolo ma bende ndiki, ma court bende chiwega. Samori nyalo time nyithindo ma jonyuol gi onge, kata itime ne nyithindo ma jonyuol gi nitie to samoro tuo ok nyal timo yore ma idware janyuol. Kasto wan kod gima kendi luongo ni supported independent living. Kanye mido ka ng'eny nyithindo kata ka obedo kich modonge e dala kendgi, to iyiero nyathi maduong' mani kanyo, to ikonyo gi dak kendgi kanyo, mak mana ni imanyo ng'at moro maduong' modake butgi kanyo mang'iyo gi. Ng'iyo gi to konyo gi kuom yore mopogore opogore midware ng'ama duong'. To gidaka daga kendgi kanyo. Ma bende sani sirikal jiwo ni sama nyithindo dong' kata kich, onego bed nok poggi. Achiel ter kawaya, achiel ter koni. Kopo ni gin gi jonyuol gi owegi e ot kanyo, to koro kony mididwa migi no mondo migi amiya kanyo. Tiende ni sirikal ng'iyo ni nyithindo kik gol e kind anyuola gi. Ama nyithindo donga e family to kik tergi e kuonde dak mag nyithindo. Kar kuonde dak mag nyithindo idwa ni tere nyathi ka ochuno ni nyaka kete kanyo, to bendi kete kuom ndalo matin, to ka osetiek wach mane chande no, tiduoke aduoka e kind anyuola ne kama ne entie cha, kata ka onge anyuola ne kor adoption donje. Kata guardianship bende nyalo donje. To bende wan gi gimiluongo ni foster care. Ma inyalo yie kao nyathi ma in watne kata ok in watne, to pod ok iikori ne adoption mwawachoni. Koro oyie ni foster nyathi. Inyalo dhi tiwinjori gi department mar children service ni ayie kao ting' nyathi moro kuom muda. Itime kuom muda mar higni 3, tindikori gi sirikal. En ok ochal adoption. En ka ndalo ne oromo, to nyathi ni inyalo koro wachni koro wamanyne kama chielo modhi dake. Erokamano.
Ajega Malolo TV dewa gomba inya dhi mbele kod chenro machalo kama indi, lakini aneno ka samarwa mabende nomiwa aneno koserumo mana ka kiwinjo kowuok kuom jolony. Chenro mar adoption ok en chenro madwaro pesa mang'eny ahinya. In kaka janyuol kata jalno manigi chuny mar rito nyathi, indi nyalo dhi kumikane nyithindo mopogore opogore mondo idhi kanyo utayi e yore go eko makare minyalo kawo nyathi e yor chik mondo mi irite e yo makare. Nyaka dwaro me chenro machielo oriti masani, nyinga Joyce Oduor.